ute thieth mamoko 1,000 e chenro mar puodho rang'eny mar thieth ma ichiwo ne jokenya. Duale mane loso e kaunti ma Kisumu e kinde nyasi mar yango lai mar nyasani ma SHA tiyo godo okoni nitiere ute thieth ma osebedo ka rocho ratich jotuo ka moko jotuo riwo nyaka kuonde nindo kama moko to ipetho negi nyaka piny e dier ot. E thuolo mar dwe achiel mokalo, Duale ne oduoko piny rang'eny mar ute thieth 1,000 kama moko moheo 300 bende ne oloro e pacho kama ngima. Today we saw some facilities, some systems. Unlike NHIF, because of corruption, people used to claim reimbursement from NHIF. Those who sleep on the floor, the 3 who sleep on one bed, 3 mothers, pregnant, who don't know each other. That story has come to an end. You can say anything, and I have said it. If you want more patients, go buy beds. If you have bought beds and there's no space, build the maternity and the wards. There's no question about it. There are many people talking about it. And I have closed over 1,000 facilities. And in the next 1 month, I will close another 1,000 facilities. Our teams regulate us. If your facility is level 2, you will stay at level 2. If you want to move to level 3A or 3B, you must upgrade your facility. Sirikand kaunti ma Nairobi chano iko ringre ji 240 mosebudhe kuonde kano ringre jomotho